wuotho ilim ji centers mopogore opogore ka opa jopiny yande kane yande ndalo moko naneno iwuotho mang'eny e piny iluo ahinya tibedo kod rallies mamoko mag moso jopiny ni weyogi nyocha wawuotho kabisa nikech wadang'eyo ni to jowa ni nadi to kwachopo kumoro wayude tabu moko ariyo adek bende waneno kaka wawenegi gimoro matin jomoko bende madwa timo ohala bende mana matin mantie an ang'e ni gimoro amora mantierego en mar jopiny koro jopiny kochamo jopiny gigi kokelo dongruok kuom jopiny ber moloyo ngimani ok bi ikwa kata gi siling achiel tadwa ni jo leaders moko bende jotelo moko bende wane kaka wakonyo jopiny wakonyuru ji te koro pod wadhi wuotho abo bira poko iwacho na poko center nyakachi kanya bo bire an seche moko agora sama tin pomana ka chope miech ng'ato ada winje to ji dhi nade benti nyathi madhi skul ka to bende ntiere weche ma wanyalo konya ri adek mana ka kar mwanyalo onge mang'eny but matin mantieno emo waboneno kaka washare wuotho gore piny ruone be wuotho gore Nairobi nikech Nairobi awuotho sana ma Nairobi kila gotieno yuda ka ntiere lietegi okinya wuothe te but abidhi lietegi nikech golo maiti koya Nairobi ka golo body kitero dala en very expensive yudo ka hospital bill poko chul golo bende gari bende bedo matek mar chopo dala kisechopo dala koka bende mzigo bende kendo maki kocha koro watema matin emomineno ka wadhi wuotho asebedo ka wuotho kendo pod adhi wuotho. Erokamano. Yes. Be nitie penjo moro amora ma onego idwoka? Nitiere penjo ma Nimrod Adao no penji e wach mar blogger moro. Ma important sana. Nimrod no loso ewi Maverick oko. Tada wacho ni Nimrod kisebedo jasiasa, kisebedo jatelo, tibedo gi supporters mopogre. To seche moko kinyal control supporters moko bedo matek nikech kila ng'ato jidongo to kila ng'ato neno ni gintire gi independent opinions dong iyudo kata bloggers mag government be iyudo ka owadwa ma alai dong ineno ko bende nogoyo Winnie Odinga nyocha to Winnie wuon gi ekotho to iyudo ni goyo Winnie nok ne ber to kinya wacho ni Ruto ema koro ore mondo go Winnie dong ineno kamano koro emomiyo neno ni onge tiende mondo ji oyware ka gi kacha waluor jomadongo wamigi luor but jomadongo bende kik cha jomatindo to jomadongo be kik par ni jomatindo ok nya tiyo ok nya bedo jotelo nikech already oseyierwa kaka jotelo koro weche mag bloggers gi ano kanya control ng'ato gi mo post nikech kila ng'ato nitiere gi kare mbuine mo control donge kamano aparo ni onge ma wenda ahinya adwa na ukawo rounds mag penjo mamoko eka bang' kora gonyi thuolo. Nitie ng'ato penjo kan nyinge en Franklin Owiti penjna babu ni to kong'iyo Broadbase ni bende nitiere jaluo moneno ka tiyo maber ahinya e docket momiye. Anto en ada duoko ne penjo no ni to kumintiere no kuom joluo mano mitichgi ineno ka pesa be osechopo kumintiere no be ineno ka development be osekele dhodi kanyo kapok okel to duoko no ing'eyo kosekel bende ing'e duoko no onge wach machielo kaendi wacho ni maka juma oyawore Babu Owino represents the future oyie oti mana gi jodongo mae mabro miye gweth mar chopo lek ma en go kiko pogre gi jodongo erokamano ahinya maka juma oyawore nyinge en Brian Odhiambo wacho ni Babu ber kabisa wan Embakasi East ka mane Singapore pinyago ni bende oyie gi lek mar chopo Singapore mar William Ruto koso nang'o erokamano kuom ote mari kaendi machielo ka wacho ni maka juma Babu ka nigi 72% the way he claims ang'o ma mone manyo party mare no wuon kaka ng'ama is independent. Austin oyawore wuona gi Honorable Babu Babu Owino ni koyie giwe pogo ODM otimana gi jotelo mamoko mane kaka wabro bedo gi teko mathoth ndi erokamano ahinya machielo kaendi wacho ni maka juma oyawore that is the man that I support. VJ, I've publicly supported him on the streets of Kisumu City and environs. I'm looking forward to meeting him in Kisumu one day. Ma ote mar ja Kisumu ibiorna nambane Washington wacho kama ne ote marikam Babu kikiluor dhia mondo iyud gimoro ma idwaro no piny luo ka poko dongore nikech ne wadoko ni wa support ng'ata chiel kende
to bedo ni koro wadhi timore kaka jo Central, mane madhi miwa ber maken, nikech Central wabedo ga gi presidential candidates mang'eny ndi to gigoye koko. Ang'o marach gi joluo? Okay. Morris Wera, 72% ni dak alosa party mondo owin go elections wa. Okay. Machielo ko penyo ni Maka Juma, if you look at the current dispensation, bendo ng'eyo ni it's either Inua Munyoro kata President William Ruto, NT mane maona ni nyalo kawo the presidency in 2027. Awinjo gigo te. Okay. Au adhi mbele. Okay, adwa ni duok mago komoni. Eka chaka kawo mamoko. Ng'ato nopenjo ka ni to be notim yiero makare ODM. Yes. Yiero poko time ODM. Okay. ODM ne nitie mana interim party officials manoketi. Okay. To ng'ama nowacho ni kik wabed gi ng'wech ahinya e wach dwaro wach mar party leadership. Yes. Kata issue mar kingpin. Mokwongo wach kingpin ni nawacho ni wan wadwaro national kingpin. Wadwaro bedo ker president mar country ni majoluo poko yudoga. Okay. To mar ariyo kata baba bende kane poko iki to nosepog lemogi. Nonego bed ni jowago emok nonego bed ni bedo gi ng'wech. Okay. To bende ni neno Victor e tho mar baba ni wanene matek kabisa nikech an awuon kaka Babu Owino an nolos na nyaka guns mondo goya e liel. Gino nawacho ni nyaka bia discuss ka. Guns noketna Kisumu e stadium Mamboleo Showground. Raymond Omolo anyisi gini 101% nikech an wakili. Ang'eyo gima repercussion can cause. Okay. Noketna guns gi serikal ni Babu ok nyadhi neno ringre mar baba Mamboleo. Bang' mano kendo dogo ketna guns. Guns obiro na guns over Praberio. Obiro na kumanike baba Bondo. Guns owacho ni gidwa ni gi ataka. Gima notimre maber ni abende nantiere gi joga. Mane waripel gi kabisa. Mane onge gimora mora manotimre nwa. But nigi biro ng'eny gi bendo confess ni no migi pesa. Ni neno videos mana post nyaka gotieno kane giromo oko mar Acacia Kisumu. Ni neno videos maniromo godo ji Akala, maniromo godo ji Ndori. No kawacho ni Babu no kobiro kato mondo mi ogoye. Serikal noketo na guns ni kata kikadhi ayik baba. Okay. Nyochi neno kae kane dwa goya gi bunde kae Sidas kae gi Owadwa Malai. Jogi tiyogo osiepa nadhi kacha romo gi Apostle Manyoro mantiere gi kanise constituency na. Ok natieko kata 20 minutes. Okay. Katieko ni tanena lai gini e toka kanyo kobet. Tadhi amoso gi. Okay. To ng'at achiel kuom gi wacho ni Babu idhi bedo governor ma Nairobi. Talayo wuoka tesre. To sedhira ni onge mago gik mok nya timre ko ki support serikal. To sedhira to ni akia ni weche mathoth to segolo bunde. Unga ka joma wuoto luo dak ubeda ni weche gi kik dhi kata mane media. Dong'ano ka uketho kama duong'. Ana wuona ng'ama duong'. Joma dongo joma jotelo moyier gi kura. Ane mana beda attacked. Okay. Iwinjo siepa. Okay. Ana onge wach go Wadwa Malai. But na beda attacked mogolo na nyaka bunde. To siepa gigi ang'e kuma ae, gigi oken kata problem mara laino, gigi wuoke serikal, ka neno ni Babu, ka onge kod gie winjruok, Babu nunego wazim. Ase neno pattern mar violence, mose ketna, mose chikna, gini is the same. Okay. Iwinjo siepa. Mos makene. Koro gino, wawene jo piny. Okay. To piny ni jite bende onge ng'ama bosike piny ni. Piny oksikie. Nyasaye be onge kaka kila ng'ato bo wuoke piny. Okay. Koro kendo Esther Minesta no wacho ni wadhi kaka Daudi. Wadhi kaka Daudi. Wan waonge lweny gi ng'ata. Anane MP ma Embakasi kaya kanyo takao governor, kaya kanyo tabedo president ma Kenya. Aonge lweny gi ng'ato. Ng'at manti gi lweny koda aonge go gi lweny. Okay. Iwinjo siepa. Okay. To bendo kwadhi bedo joma yom ni koro joma gowa koro waketa lwetwa piny. Wabende nyaka wabed joma otegno. Okay. Iwinjo siepa, wadake thagruok, mok wabuketo ni ng'ato nyoro wanyora kagi kacha. Wabende wan gi rights mar fighting for our rights and rights of the people. Okay. To owadwa moro be nowacho Barnabas ni kik waket tong' te adita achiel. Wane kaka mano ng'ama wiye ler. Mar mondo wane kaka onagi nyadonjo kumora mora onagi odonje. To wadwa ma Rain mineno kane organize na jini osiepa. Kanigo Raymond onego ng'ondo were. An mana dhi radio na mlolwe ma defend Raymond. To pok naloso ga kode. Mo wacho ni oro na gimoro manyise ni we kikior. An ok adwa anything from you. Osiepa. Kanigo gi ndalo mane giringo, mane giwe baba.
to jogi manego jogi pok nogone kata baba kura. Sani koro nigi hero joluo moingo kata kaka baba nohero joluo. Osiepa, anyisi ni ndalo mane koro igogi te, mane koro MPs ma joluo te dhi in every constituency gogi, ane ng'ata achiel manok nadhi gogi, nikech nang'e ni kumora mora monagi omako, onagi no nyalo konyo ji 2-3 moro. Okay. Mane gima ng'iyo an. Okay. Penjo rumo? Penjo aneno ka orumo, ka moko ne gin puoch gi pak mag school fee go, adhi neno kaka waloso kodi mondo akaw nembni gi. Okay. Kiyudo gimoro matin, temga tema mondo wateruru nyithiwa school. Okay. To wach school ni bende sirikal onego bed ni ng'iyo wach malong'o. Sirikal onego wach ni nitie 100% transition. Ni ka wacho gino ni koro rach, ni mano kora pingo sirikal. Koro ere kaka pingo sirikal to neji double moro message ka ni onge ng'ata modhi school. Wadwa ni mondo kony ji. Okay. Donge kamano VOJ? Okay. Ng'ato penjo mogik kani to penje babu ni, is he ready to resign from ODM? Then who will be his running mate ma Nairobi ka? Apani mago to tomorrow's problems. Okay. Today's problems en ni mondo watine jopiny. Okay. Tomorrow will take care of itself. Okay. Kata muma lando ni wach makiny will take care of itself. We should not worry about tomorrow. Okay. Donge kamano. Wach mari mogik ne nyikwara moga jwang' oganda luo mane winjo kinyi makawuono king'iyo kamera ni. Gimanya wacho VOJ, wach mogik en ni wan kakonagi, wariwre uru. Oganda moriwre, matin moriwre ber moingo oganda mathoth mokere. Wabeduru gi hera. Ng'ato kadwa gimoro keno nagi, wariwre uru. Kik wabed ni wan onagi, wan mwada nego jowa wan wawuon. Seche mise nego jougo, in midhi nyiew sanduku, in midhi ting'o sanduku no, in midhi ololo. Kik wagore uru,